Kwa dhinya ke kaunti Masia nyakorom gajuang nonro manyocho tim ne tend kaunti Masia ya yango nini tie jotich mathoth machule yor nyaluo ma okolgo chike matao chenro mag tiyo gi omenda. Aput mayande ochugi gi Governor Masia James Orengo mondo miyo non kaka ne tiyo gi omenda sirikano ofwenyo ng'ikruok koda ka sekta mamoko moriwo koda ka chenro mar chiwo rak sekta mathieth mayango ni yath lalie e kin mamoko. Banka otelo kaka gavana mar kaunti Masia ya tok yiero maduong' mar 8 higa mokalo. Gavana James Orengo ne obedo kod chich kaka ne itiyo kod omenda mag kaunti kendo chugo aput mar timo nonro. Duoko mar nonro mar aput manochuogi mondo non kaka omenda ne osebedo ka itiyo godo e kaunti Masia e kinde mokalo oyango mibadhi, ywaruok e kind bede migepe, jotije manyawawa kod yomyom e yore mag tudruok e kind jotelo kod jotich mag kaunti mane othiro chenro mag kaunti. Ewi kaka mibadhi e weche mag orak e kaunti Masia ne otimonewa. Lipodno yango ni weg orak mane otiyo ne kaunti Masia ne ochulo omenda mani malo moloyo mane oketie budget. Moko bende ne ochul kata obedo ni omenda go ne ok oketie budget. Migawo mar omenda yangore ni ne ong'wano ting' mag chulo weg orak kendo mayo teko bede migepe mane ochiworegego. Jomoko ma ok owinjore bende ne omi teko mar thurore e lai mar chudo mar IFMIS kendo timo miganga e laino ka obok mayango kaka chudo mag IFMIS ne ota bende ne onge. Duoko mar lipodno luwo ni gope ma idendo ni pending bills ma kaunti Masia ne pok ochulo e giko mar higa 2022 gin $1,000,000,000, $1,248,548 gotonglo 32, ka $463,161,10 gotonglo 13 gin mag tije mag dongruok, ka motenore kod tije mapile pile gin maloyo $573,000,000. Lipodno bendo yango mibadhi mamoko kamoting'o tiyo kod obok manyiso nengo mag mwandu ma ichwalo ne weg orak ma idendo ni LPO, ka obok mag LPO mokalo achiel fwenyore ni tiyo godo e chulo chudo achiel kaka yor chiwo rot ne mibadhi kalai moriere mayango kaka ne itimo chudo bende ne onge. Lipod apudno yango ni nitie ongoke ma weg orak mane dewe kaunti Masia maonge orak mora mora mane bayogi kata malo 70 mag gope ma piny owacho Masia pok ochulo gin mag ongoke go. Kaluwore kod chiche yore mag chudo, duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC kod bad migawo mar obila mag okwach kich DCI osechako timo nonro e wi omenda maromo $780,797,079 manochul e yo makelo chich ka maromo $291,528 gotonglo 75 ne omi jotich kaka balang' kane gidhi oko mar apis midendo ni impressed. Bende oyangore ni e kind tarik 1 dwe mar 7 nyaka tarik 29 dwe mar 9 higa mokalo $25,167,233 gotonglo 75 ne olodhi aguch omenda ka iwacho ni ne itiyogo e tayo tiegruok ne moko kuom apisas mag kaunti, gino ma EACC kod DCI bende pod timonegi nonro. Mamoko gin $159,200 ma bende nochule yo makelo chich, ka $9,236 mamoko bende wachore ne ochul jotich mag od bura mag kaunti Masia e yo ma ok ler. Kaluwore ni chik oketo kaka bede migepe mag kaunti winjo bed ni tiyo, lipot ewi weche mag omenda Masia yango ywaruok ma piny e kind board mandiko jotich mag kaunti kod bad migawo mang'iyo chal mar jotich midendo ni HR. Kaluwore ni HR ong'wano tije ma board mandiko jotich ema winjo bed ni timo. Bende oyangore ni nitie jotich e kind 4,000 kod 5,000 maonge kod namba mayango gi kaka jotich mag kaunti kendo gin ichulo gi aching' kama wachore ni onyayo mibadhi kokalo e chulo jotije manyawawa. E yore mag loso bajet, od bura mar kaunti ofwenyore ni ong'wano ting' duto mag loso bajet, kata obedo ni ting' ma chik omiyogi en puodho kendo neno ni giketo wang'gi kaka piny owacho mag kaunti tiyo kod omenda ma osepwodhi. Apisa maduong' e migawo mar omenda bendo yangore ni osebedo ka donjore e weche mag bajet ka dwaro nitie mondo chuog komiti mongirore mabiro tayo chenro mag bajet. E weche sekta mag thieth ofwenyore ni nitiere jothieth ma lwetgi boyo kendo makwalo yedhe ma winjo kony godo jotuo, gino ma osemiyo nok mar yedhe otimo sidi e kaunti Masia. Nonro no bendo yango ni yore mag tudruok mag mbui e ute mag thieth nyap mokalo, ka nonro mag jotuo bende ok nyal yang malong'o. Kaluwore kod duoko mar lipodni, ting' koro dong' ne Gavana James Orengo ma bende ne en seneta e kinde telo mokalo mondo ket lai mopuch mar keto kaunti Masia e opara mowinjore. George Bati, Ramogi TV.